Ya Karamogi machiegni nyinga Ochieng' Emmanuel bed koda e chakruok nyaka giko. Wachako gi weche mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni riwruok mar ODM kod UDA nyaka yud loch e yiero maduong' mabiro. Kane oloso e kinde romo mokelo kanyakla jotelo mowuok e riwruogno, romo mobagi e gwenge ma Naivasha. Ruto yango gigo ma piny owacho mare osechopo kare moyango ni biro bedo siro e kampein mar riwruogno ka olero ni loch mar kweth makwedo piny owacho biro ng'uko kendo ketho chenro mag loko piny Kenya. Romono timore ka en higa achiel kapok oganda jo Kenya obiro dhi e debe yiero maduong' dwe mar aboro higa manyien. The next election, we must win. By God's grace, by God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. You know? As you sit here, you have no choice. Because the alternative, I shudder. Because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision, is too dangerous for Kenya. Kawadhi nyime.